Mano kanyo nyakwana mga jwangi longo ni Grace Nyakindu kod Pado mano dhialo kodo Jaud Bura Masuna West Mheshimiwa Peter Francis Masara mabende ne wendo marwa ukinyi makawuono era mogi baraza nyakwana mga jwang wabro gomba ka weche mathoth ahinya walumo weche mopogore kena mora ahinya ni asecha kumana yudo ote ka mag jopiny mabende nitie kod penjo mabende wabro penjo atimos ne wan gi ng'ikruok moro ka kendo kanyo ka Medusa Mara temo ng'iyo kama chandruok nitiere kokalo kuom achiel kuom yorewa mag keyo weche e studio mar Ramogi FM. Akaw thuolo mar miyo Mheshimiwa thuolo mondo mose nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi makawuono. Mheshimiwa machiegni. Erokamano Victor. Nyikwa Ramogi Ajwang' akaw thuolo ni mokende na moso ni oyawore uru. Ubed go odiochieng' maber mowal ma Nyasaye orie bade e wandu kuonde modhie jua kali joma dhi kunyo gold e bolo jomodhi tich lwedo joboda boda jomodhi chiro jomati stage jomapuonjo jomani offices madongo gi matindo mar Nyasacho ngono dichieng' makawuono ni orie bade mondo gimoro amora ma ng'ato dwaro wang'o yudi owache otingo nying Nyasaye malo kata ambe studio ka koro miya rieko mar duoko penjo wang' nu penja to chako miya ber rieko mar tingo nyinge malo kuom gik ma de duoko. Erokamano ahinya. Ija kanisa motegno Mheshimiwa ka oken Nyasaye to de koro kan dok inyaluonga studio ni. Yes. En ngono thuro ngono wane joma ngono mar Jehova Nyasaye osetimo negi madongo. Onni nyalo ne kuomwa. Ng'ama pok oyie kuom Nyasaye ni nyako ne ono to nena ka wuotho to ne ono. So ngono neno all the time ka chiew tingo nyinge malo kata obedo ni an gi del ma ringruok ma tembe mag piny ni oyo to adira mantiere ni ngono Nyasaye ma miya chorora step ka step. Par moro bedo na kane dok ibedo jasiasa di bedo jadolo kata sani an jadolo. Wan kose batiswa tibedo jadolo jaulo jaote. Koro kata mana sani ana jaulo an jaote kendo an jadolo. Ichikaw atiyo tich moro kane ng'iyo status ganyoro nyaketo nyako moro mama moro mawuoyo mawacho ni status ma wan go biluwo e buru to ka ine telo kamoro amora to gik mitimo ene miyo tingo nying Nyasaye malo to nyalo goyo jomoko piny kata nyalo tingo jomoko malo. So mano mana yalo tich moro maber kikawo nyathi kich moro ipuonjo nyathi tich moro yudo ne tich chiliel moro ikonyo ng'at moro mok nyali romo ne mano mana injili ok ochuno ni nyaka irwak kanzo kata ide tai ko iyal ni mano go no timni office mi bede no kata ka in miyo odi kanye nyalo miyo nyithindi bedo machiegni gi Nyasaye kata dhi kod mabor kata chuori kata ka inde chwenya miyo chiegi bedo machiegni gi Nyasaye kata mabor kata nyithindi kata jogweng office mitiye jomitiyo go nyalo bedo machiegni gi Nyasaye kalore gi gimitimo negi kata ginyalo bedo mabor gi Nyasaye kalore gi gimitimo negi. Koro yalo okom nyiso nitie jomoluongi specifically ni oyale pulpit to nitie jomoko moluongi mondo yala gi timgi gi yoregi kata mana gi leadership margi yalo injili. Koro ina chiel kuom kitengo mar ariyo jok mogwel mar chopo ote e yor tiyo ne jopiny. Koro in jaote jopiny. Kamano. Agombo servant jatend jopiny. No an jatich jopiny. Jatich jopiny. Jopiny jotenda. En mani warem kaka dhano lakini ideally to jopiny jotendwa okwan jotend jopiny. We lead their vision. Gik magin go lek magin go ema wakonyo gi tayo nikech gin kamoro ok diang' wuogi katimo koro gikaw lek gi go tichoko gi kanyachiel koro iwuotho kodgi titelo negi kuom gik magine mane gidwaro ok itel negi kuom gik magine mane idwaro. Kamano. Mheshimiwa wadonj mana e chuny wach isebedo ka ikudho nani isebedo kitimo limbe ne President William Ruto kinde ka kinde gi jo sirikal nyaka no chak bedo gi broad based government ni manyacha neno kanyo ka obire gweng'i ma jopiny orwaki maber orwako jatend piny maber ni wuotho nade? Mokwongo adawacho ni ne wadhi kaka kwa dhi kuom president ne wadhi collectively kaka leaders wa Migori kendo ne wabedo gi chama wa gi leadership mar party kano guidewa ni wan kaka jo Kenya machulo shuru wan gi haki mar timore nade dwaro dongruok in a structured way ma oko interfere kod beliefs magwa
political ideology magwa. Sani wan gi president achiel. Ne wa contest yiero mar William Ruto kaka Azimio. To ka court nosemiye wan kaka jomoluoro chik koro nyaka wati kode nikech koro en president mar Kenya. Kane walime ne wachiwo suggestions wa. Anamor ada wacho ne amor gi Ruto. Kaka nyaka kamwa chope nikech parliament mokwongo ne watiyo kata gi Uhuru Kenyatta. To igariyo mane watiyo gi Uhuru Kenyatta through handshake. An nayudo mana gimoro achiel mane iluongo ni airstrip ma Migori. Lichota. Actually it was done to the tune of $250,000 mano project man shake no kelo no. But any other project no kubiro gik mane wadwaro no kwayudo. To sani pok wabedo kata higa to gik mane wakwayo te osekete budget mamoko oselandi. Achiel kuom gik mana the benefit kuom gigi en TTI Masuna West. Ma apart from pesa mancha seketo $1,000,000 mag CDF, serikal no si release na kendo $20,000,000 to kende budget masani oket $49,000,000. Nyiso ni en gima kuruburu rumo. Machiele TTI kanyo no selandi hostel mar students. Ma kaurumo ni kiyawe to student moko ok gite to moko nyalo chako dak e angowa within the TTI. Area machiel pinyo yie kanyo last week, I think this week no chako landi affordable housing. Ingeni headquarter Masuna West no diogere chuny piny kamilo ni pinyo yie kama jodong Suna teno yiere ni odhi obedi koro pok no bedo developed. So as leaders wan manyak wa develop koro udigo be sani no selandi broger no affordable housing at pinyo yie. Wan gi level 4 hospital mane wakwayo kamoro Nyamaraga. It is just ena pinyo yie kanyo. Bende no sekono ni contractor mabiro gero hostel being ni koro student dhibedo kanyo mang'eny enema odhi tiyo gi pesa no to improve nwa Nyamaraga hospital obede level 4 but as well ntie kwayo mane wakwayo jo Safaricom Foundation manyicha gisedwoko wakagi yiene gidegero na theater e osibtanda no. Serikal be dhilando sani chiro maduong' ma pinyo yie no lande to tungni rochni moko no bede but sani kore dhiland chiro maduong' pinyo yie. Yo mose thago jo Suna West miluongo ni Kababu Kababu Bondo pinyo yie adera modhi nyako tho no mi pesa e budget committee. Ane kata sani awuok ne wan ko budget committee nyako tieno sa ariyo tieno sani ba kata de kanyo wan kanyo for 10 good days ka waloso budget aneno ko ketne pesa. That's a big achievement for me kaka ja mbunge Masuna West. Ntie daraja ma tudo Jua Kali to Giombo oketne pesa. Mano tudo Suna East gi Suna West. Yes, gin dareche ariyo. Achiel nitie matudo Jua Kali to Gombo Hospital to nitie achiel miluongo ni bypass. Madhi wuok kamoro ni Kakrao, odhi paw Nyuka, to biro nyaka Nyangubo, okalo mochako tudo C13. Okoketne pesa mang'eny but omiye gi miluongo ni budget line. En gima sechako kedo ne nyaka kane an meya nikech yorno kia Uruba side na lose modonje i aora. Koro daraja emene onge to koro serikal national government koro kawe. Kiwe mano watemo mondo Migori TTC TTC bo seket oketne kanyo $100,000 $120,000 midhi walgo tado manyachon ma ok dwar sani Abistos idhi gol to $80,000 idhi gergo gi miluongo ni lecture halls. So mago achievement maduong' ahinya mana dwaro ni ma wagone go Nyasaye erokamano. Kwayo mana kwayo to bang'e ni bro dwoka en mar e dier Migori tir. Yes. Parking and tabu. Kendo the county government ma Migori harash ji kabisa nikech ki park ni to ng'ato sebiro dwaro oset go tiend gachi dwaro $5,000 to kama designated area mi parke to onge. So na timo proposal moro ni the drainage mantiere chuny town olor wigi koro geche nyalo tiyo gi wigi go kaka parking. Okodwar pesa mang'eny. An gi geno ni through Kena wabro yudo pesa ni bendo tim. Then tie chiro ma national government osegero e constituency na maduong' kabisa iluongo ni Marindi Market. Oting'o en chiro maduong' mogik e Migori County. National government ogere gi pesa mang'eny kabisa. To ne pok orumo. Embe design mokwongo
nokoketo stalls and then gi around it yo moluore no be chuodho. Embe wadwaro mondo wakwa sirikal mondo omed pesa mondo tiek chiro no ma yo maluore ma stall be ger nikech johala osesandore en higni ka ji usa moko uso koni ka koth chwe ji sandre koni. Koro mano be ncha kwae mondo mi kaber ne watudre gi county government because chiro igero gi national government to gikone ni the end user and the county government mondo mine gitieke to gi hand over. Mano promise no obro hand over. That's a big achievement. Yo moro mabe ncha kwae pesa iluongo ni Oruba kaka Babu Road otudo Oruba to tudo e C13. Embe aneno koketne pesa moro matin. Kora wacho ni so far wan kaka jo Suna West wadhi maber. Machielo ne wakwayo wach sewerage system. Nidhi dwar miduogo gi moro pacho. Sewerage system, Migori onge sewerage system. Na neno ka some money oketi ma idwa ng'iego wach yore issues mag sewerage e Migori. Ma wano bro bedo big achievement maduong' kabisa ne jo Migori. Koro wan sani wawacho ni watemo manyo. Yini ang'o ma tich jatelo en ang'o? Tich jatelo en mobilize resources ne joge to keto influence gik mabeyo ne joge, kao jogi bende kao pachgi chik go kamoro. Koro sani wan gima wawacho maduong' en dongruok. Joluo osedok chien Victor. Wasis cholo suru asebede budget committee koro ma chako adhi chako matadi yanatieko adhi chako the fourth year. Yes. Budget mokwongo ne watiyo ne mana jomoko kane ng'iyo pes barabara ne dhi mane region achiel, pes hospital, pes pi onge gima ne timo mo. Wan nitie kata project mane temo miketi to pesa ok miye. Iluongo ni exchequer release ok or madonji. Ok gol pesa. Koro sani kech wan gi jowa iye kacha to goodwill from executive benitiere. Wan gi geno ni jowa bro yudo gik moko. Omiyo nakwayo jotelo te ni kisecho ne jogi ok nyieri, especially kisecho ma ong'ie gima oteri to ok nyieri. Koro miyo wan to wabro kulore piny mondo jowa oyud gik ma ginyalo. Kech koro sani kaka Migori mioro yo mosethago ji ma Masara nyaka mioro oketne pesa. Yo Masori nyaka Masara nyaka kamoro ni agolo moko oketne pesa. Actually contractor no sedok e ground. Wan kaka jo Migori especially jo Nyateke, those are mago yore ma very critical. Gine magi yao piny. To kendo sani mioro kacha eno kapaya cha idhi losi, chiro bidhi ger kanyo, the same timore Suri, bro timore kamoni got Kachola. Ma meli mabro wuok ga Kisumu to dhi Homa Bay to dhi Mbita to biro Suri to biro nyaka Mioro. Mano dhi open up ohala gi wuoth. Tije bodhi create ne jowa nikech in the process otende ibro ger kuonde nindo geche bro dhi kanyo ma omo gik moko go. Tije bro bedo created moro ma naturally ne jowa to living standard be bro dhi malo nikech kanyo idhi Mioro kotieli probox chala koro mira to koro kolosi yo to koro nyalo wuotho in a decent, a dignified way. Omiyo naparo ni magi duto gik mabeyo. Ka dhi a general kaka joluo sani ng'eni Jaramogi Oginga hospital en hospital mano kwongo ne kata hospital man Eldoret. Yes. Ng'eni no kwongo ne yor gedo mare. Yes, kata standard. Yes. To yudo ni ma Eldoret no dhi moketi level 6 chon. Ma koro wala uthieth kono nikech political stand mane wakawo. Sani no sebedo gazetted. Obedo level 6 hospital. Gima gino dhi timo kaka oganda. Okonyo Kisumu County. Kisumu County was nyetiyo gi $300,000 to $400,000 run hospital no. Sani ng'eni meno kuro pesa modok ne jo Kisumu. Koro ginyalo tiyo gi pesa ne hospitende mamoko level 4s mamoko. Yes. Mane sub counties mamoko. Koro pesa bro treasury ka run hospitanja mana kaka Eldoret bedo run, kaka Kenyatta bedo run, kaka KUTC kamano. Obobedo gi doctors mabeyo, ibro puonje jowa. Koro tuoche mathago jowa, cancer, ang'o ginigi, koro ibro thiedhe kacha nikech koro pesa nitiere. Mano en achievement maduong' ne wan. Kech koro Kisumu jowa manyo dhi Kisumu
Amin manyo dhi Eldoret. Referral ne gin ji mang'eny kabisa. To bing ni kacha koro ok dhog gi, iyudo ka koro jomoko ne sandore to kendo kacha ne congested. To ka koro wabro yudo karwa ma wambe ji biro biro ka kuonde moko ka biro Kisumu. Manyiso ni ekonomi makanyo bro dhi mbele. So an gik mago king'iyo kewe kata opportunity mag jobs ne individual. To gigi gin gik makata wawuok e sirikande ni. To Kisumu pod bro dong level 6 no. Pius Mogerka pod bro dong, yore molosi pod bro dong. To benda na wacho, why do we form angomi waloso parties mondo wayud power to wa control resources? Ka wanyalo control to wan gi power no, yeni resource e power. Kinyalo kete ma jo yud gik moko, then angomo kendo chakwa paro. Irrespective of the way me yudego. It doesn't matter. Kada ki yud through handshake? It doesn't matter. Oko omano gi moko chuno. Power. Jokanom kamayo presidency. To wan koro wayudo yu makoro walonjogo. To wari yude manike riwruok mar oganda by the way. Gin de jo oganda mag Luo boko riwore bang' Raila Amolo Odinga. Dongo mado manyong. Jotelo ng'eny dak manygi. Jotelo man gi parties gi ng'eny ka dak manygi. To jok madwaro power gi te ong'eyo ni jok ma jo oganda mar Luo onagi. Nitiere tok Raila Amolo Odinga kaka jatendgi. Koro kidhiye tineno jo ji bang'e, ok nyalu bang'i bende, ok nyamanyi ka onge ji bang'i. Kech Raila Amolo Odinga en jatelo man gi jo Luo, en gi jo Kisii, en gi jo Luya, en gi jo Coast, en gi jo Kamba, en gi jo Kikuyu moko. Ang'e jo Kikuyu ma obelieve oyie ni Raila e jatendgi. To wan gi Oriagi, to Masai kaa, to en go. Kata Ilang'o en gi joge moko. Koro nitie jo maluwe. Ineno. Koro nyaka bende kanyo wawene jatendwa ng'owa kore. Gimogo mbaka. To kata ka koro kimor ga ahinya timanyo kaka ikwepo to go kode mbaka. To ji dhi mbele. Nikech at the end of the day, wane street mondo wayud haki ne jowa. Wadhi go ombulu mondo wayud haki ne jowa. To haki kare nang'o. Ok achiel kuom gi. Nyoro antiere mana studio Klabati TV. Achiel kuom jaluo moro nyowacho ni joluo sandore. Ni koro kone wadhi street ni sani wadhi this broad based government ni ji matini mechiemo. Hapenji koga TTI pinyo yie. De matini mage mechiemo. Jibro gero landi pinyo yie bro yudo pesa. Barabara ibro ger madhi pinyo yie jibro winjo maber. Hospitali ibro losi ji thiedhore maber. Doge kamano. Jibro yao dukni. Donge. Mano donge japiny modhier cha yudo opportunity mar yudo pesa ne. Koso odwa ni kawo pesa to poge barabara Kisumu. To joluo dhi kawo. Gima nyalo miyowa en koro rech ok nyal towe nam. Ka ng'ato dhi lupo, en gi kama odhi use rechne. En gi yo ma rechne nyalo chopo gi factory. Ka ng'ato nigi mwandu ma jo ohala, onyalo gole Kisumu motere Miuru koko thagore. Ng'ato nyalo Miuru machop Migori e yo maber. Nyithindo nyalo somo e gwengewa moko law somo. Wanyalo yudo thieth makare e gwengewa. Mane gini tieko godhier. Dhier ok bitieki apenjo joma koro pingo ni. Ere kaka ginto ne gidwaro ni jaluo tiek dhier kuom. Option ma jaluo nego bedo sana. Nene mane. Emi benjo. Ema pinjo ni option ma jaluo ne en mane. Kech kata ka wadagi. Kata ka gionge. No ng'ani ile no njalo jagotni. Kano joko nyalo tia moko kelonwa kata mana dongruok. To beke no dhi mutieki. To an monyalo kelo go wakaw nikech wambe jo wach sola ng'owa ushuru. To mar ariyo barabara be joma wacho ngo dhi street ok wadhi dhi street. Kendo sani. Ang'o mo dhi ne street? Abduction itie. Abduction sani e agenda parka notam William Ruto. Pesa onge kuom jopiny. Pesa economy ema koro idwa kel ngene ko ga TTI pinyo yie. Donge sani kata kawuono ni ka ingi ng'ato kono go picha nyithindo 20 kata 30 tiyo dogo ket pesa ofuko gi godhiambo maka gino de onge kanya bende gin mana tiri miche gi to pesa no ok donji ng'ama supply kuoyo ng'ama supply simiti ng'ama supply chuma ng'ama tero maram miyo moro nitiere matedo nyuka masani en saa 4 ji chako nyuko ire ingene job no bedo created ne mama no watchman nitiere monde kanyo mrito Leisure site. Dogo pesa chak keto ofuko ne samedi chak ger hostel teger affordable housing to TTI idhi to hospital idhi ipani jedima idhi mi dongruok kanyo.
To mar ariyo kata be wane street no adhi adhiana loro daraja ma Migori to sirkal to nitie tia yuri gite tera kuonde moko wanto waga koko waga koko sani gimwago ni koko onge wanyalo bedo gi William Ruto to wakwere karach to nyako winji kaka sani wach tiang donge soni no mi kambe mag tiang no mi private investor ana support mano nango ere ka jaluo ma japur wang ne meu kotero tiang soni mar serikal to dweche adek dweche ang'wen pok ochule jatich tieko dweche ariyo dweche adek pok ochule ere ka kodhi meu to kwa kao Sony Sugar ni twamiyo ng'ato in one condition ni lokosi ni ok gere mall bok gere landi bok lok tedi gimachielo obedo puoth jotiang to ng'ani uso tiange ng'ani wapuro tiang titere kambi to jomachielo se chuli to ng'amotero tiang ni puonjo nyithinde onyalo yawo duka ne godhiambo ogone dende mos odhi hotel moro cham chips chamo ng'ama madho kok madho to ng'ama be dwa bilo gik makech dende ol be bilo kanyo wuon bao yudo pesa wuon soda yudo pesa kamano tich kamano pesa circulate area mane ma igero go piny piny ok nyager ni bede stadium Kasarani koro igero piny nitiere factors ma gero economy en kelo pesa mane onge ikelo kamoro to luorore koro ji yude yes that's how wadwaro ni devolution to work mago gik mane owinjore gi William Ruto wadwaro ni japiny koter pesa kaunti ma Migori kaunti ma Siaya kaunti ma Homa Bay kaunti ma Kisumu pesa tiyo waneno value mar pesa mutiyo yes waneno ECD maber waneno hospital moro health center dispensary moger maber barabara moro mane onge mopo pi itero ne jopiny then gik moko timore stadium moko mathindo ma ji gwe mpira ikelo gik miluongo ni polytechnic gi bedo improve ma ng'ato kowuoke to en ng'ama nyalo dhi chako tije owuon ok ni ji te manyo tich office bangi gik modwaro notimore wadwaro ni parties obed strengthen party gin vehicles ma manyo go power ineno mago gik mane ji owinjore to wadwaro ni ngima mar piny odog piny ma ok ni cost mar gima dhi malo doge kamano magi gik makoro nyaka losi to dwaro niya equitable distribution of resources mano waneno donge mano ten agenda ka waseyudo kech gigi bok nyatim gi overnight itimo gi over period of time koro e budget ni wang'iyo ni to timo nwango nikech ma dhi bedo budget mokwongo mar Mheshimiwa John Mbadi yes. Kwa mi thuolo koso nango ndako mi thuolo moro nade no wadhi neno how much time ineno time ok wanyaketo gimoro achiel ni Mbadi ok kawo pesa ofuko ne hapana en pesa michoko kuom jopiny to factors nitiere mang'eny nitie gope manyaka chul kaka Kenya nigi shida ni wachulo bilion 1.3 billion ma wachulo kuom mano mana interest kende mano trillion actually ma wachulo kuom interest mar gope ma wasebedogo en pesa maduong' kabisa king'iye budget ochiegni ka almost nus mar budget wa mano pesa manyaka chul koro jite ingeni sani kayo maka babucho chako gerore jok mane area no bo chako chulo suru mayot kech gineno gima ushuti gitimo nade timo kamano makimana kanyo Mheshimiwa wadugo iri bankire mano kende sario kalo gida kario kende maro kinyi wayudo weche manyene machok kod Vincent Otieno kokale Ramogi FM kar chunje luo oyawre nyakoro Mogajwang kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Gavana ma kaunti ma Uasin Gishu Jonathan B seyo mokalo mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka oluwore kod dhok mane Gachagua otiyogo kama bende nowacho ni yiero ma higa 2027 ibiro kwal kendo jatend piny William Ruto biro dok e apisi e ataro mar chik. B wacho ni weche Gachagua go rach mokalo makaber onego bed ni kod ikawo ne okang' ma oger mar chik bang' ka osetiek timone nonro. Weche moko nyakoro mogi en ni Johanda Swekrai County ma Siaya oyudo tiegruok e weche mag omenda. Chenro bende ne osir gi riwruok moro ma mochung' ne weche mag omenda. Riwruogno ma otisi ni Demula kane oloso e boma ma Siaya kinde chenro mar tiegruok ma kamano ma bende ne okelo kanyakla johala matindo mathoth. Jachung' e lo riwruok mar Demula no mano Patricia Nalianya ne owacho ni tiegruok ma kamano ne okel mondo mi koro Johanda Swekrai gwenge makono obed kod riekni ma ginyalo tiyo godo mondo mi koro gita ohendnigi e yo makare
kendo giber gi riekni kutenore kod weche mag tayo pesa. Gi thuolono bende piny owacho mamalo kokalo ka duol marango dongruok mag nam lolwe kata Lake Basin Development Authority bende chako chenro mar gero ohinga e bath aora nyando kod nam lolwe mondo mi koro konye geng'o oula mandalo duto osebedo ka muomore kendo chando jodak manyando. Giko weche manyien hayo machuok nyakwara mogi watudre ka oromo sa 3 thula boduogo ka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Anno ka ote osechako chopo na studio ka mathoth ahinya mag penjo gi pod gi pak ne mheshimiwa Wood Suna West mabende an go kinyi makawuono. Nitie Wood Suna East moro ka ong'isa na mosi ka apa en member wadu mheshimiwa Junet Mohamed ong'isa kanyo ni mosna rwaga no. Erokamano, arwako mano. Leader of minority. Mano siep. Kagega no ng'e dholuo. Junet ng'eni wachako go as a councillor. Ka nominated 2002 and elected. Obedo mayor na, bedo mayor ne. Obede bunge, ambe ani bunge. Koro sani en minority leader. Yes. Tamba di bedo governor wa Migori. Koro wachorri achora to ndalo dhi. Nugamuru. Fet noketo kanyachiel. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Koro wacho ni ma sirikal manyaka oganda luo yiengre kuome. Kapok donjo e State House gi candidate otamwa, to ka Nyasaye oseketo ng'ato to tiyo gi jatelo mantiere no mondo wagero ogandawa. Ya ok wanyal ketore ni wan wapinga nyaka chieng', nyaka wati. Mama Ida nyicho wacho gimoro maber ni koth moro nyidho wayutilize nyidho no mondo mi oduma mwanyalo komo, alot mwanyalo pidho, watimre nade wapidhi. Kech kwa rito koth maduong' no to koko biro. Okay. Nyithindo be for the first time now wacho wach demonstration. We mond jiluo onyuole nyithindo maonge tear gas. Nyithindo mon mako ich chakre last year. Yeni ka gidhi nyuol maonge tear gas. Nyithindo go bede nyithindo moko madonga ma tear gas okothago gi. For the first time wambe we ywak. Erokamano. Ni sakasa ywak dhi Nyanza, odhi Kisumu, Siaya, odhi Homabay monege gi bunde, odhi Migori. Uruba na antinde Suna West na aseiko gi mondi liete mantiere Uruba, nyithi kiye mantiere nikech oiny gi jomong'ol mabunde noketho tiendegi kata korgi kata ng'o nikech ne gimanyo hakia gi dhuro. Erokamano. Nyaka koro wapama to kara richo moko nitie sirikal ne mheshimiwa. Kineno kama No, kamarach to wacho. Ujo praise and worship. Upaka wira. Kona kamise yudo nyakoro tuma ni katho wira. Kamarach to bro kwero. Kaka anyo cha penjo ni winjo ka penjo. Capitation mar pesa madhi schools. Okinyal kawo japuonj to tieko dwe kapok oor pesa school. Ti expect ni japuonj ni manage school e yo makare. Mano donga penjo. Okwandwar bende an kata gi bill ing'eyo maber ni chulo jomoko nyalo Social Protection Bill. Yes, siling 2,200 manyaka ne chak chule ka dola ne en siling 100 manyiso ni imiyo gi $2 per month. Dongi. Nyaka sani ka be uchumi odhi malo pod en mana $2 no nyaka pesa ni nyaka churri. To be nyaka chiwe in a dignify way mang'ani ong'eyo ni tarik 5 ayudo pesa koko timo go budget ne ok ni samoro itieko dweche 3 poko tere dweche 2 poko kele samoro dwe mar 1 mano donge wakoso wa sirikal. Erokamano. Mura no wach mar Social Protection Bill nyocha winjo ki wuoye motegno ahinya e bunge. Yes. Social Protection Bill aloke mondo waket ing'eni nitiere
mantiere sani ni in kano chak mi 2000 timiye miye 2000 mara ma amend wacho niya kane in gi nyathi kich suna we CDF okawe opuonje makoro en japuonj koro wagoli e line nikech en gi nyathi manyalo konyi ikawo ng'ama chielo kane imiyo ji 2400 kaka uchumi medo bedo moridore imedo nigo nikech kane en 2000 sukari kane inyiewo siling 100 kochopo 150 onego bed ni sirikal ng'iyo ni sukari en 150 to ng'acha no wamiyo 2000 koro nyaka mede kaluwore gi hali mar uchumi kaka dhi machielo ma bill no kendo dhi konyogo en niya oken haki mar ng'ato gola ng'ato ni in koro kwa winjire kodi no support masara kia kama nitie criterias mabeyo miluwo ma keto ng'ato mondo yud pesa mokwongo en higa mar ariyo en gi kaka ng'ato hali ne kako dak ineno ming'iyo gi jomoko mok josiasa to be kende en gima bedo reviewed ndalo ka ndalo ing'iye ndalo ka ndalo then pesa ni bende chule e yo mowinjore nikech koro budget ni komi pesa bang' dweche adek no komi dweche adek ni chiemo kanye to ni chiemo nao kata ken gowi ole makori ol wado ni sami release msara mabe msach jogi ka en tarik 10 yude ka en tarik ka msara odeko tarik 13 jite yude tok ni margi ni en miya badai hapana ni chiwe samoyro na michiwe wado ni kata kabeto gine mokwongo chak kodgi pinje molony kwongo chako ga gi jog gi mok nyal nikech jogi manyalo gini gi option en gi savings onyalo dhi olo kaw kata advance salary donge to jogi to onge go mamoro muti mimiyo sing 2,000 ok nyadhi e bank ni ang'eni bro orna 2,000 miya 1,000 ka gibiro ka ok or mara chai be ng'ade gionge gi those privileges yes erokamano ye kanyo bende nyocha in gi paro moro mar biro kwayo national iluongo ni committee ma ine iye mar national administration gi security ni mondo chief bendo bed trained yes nikech ang'o to chief gen jomolony dong gidhiga Kenya School of Government kiditimi induction chon chief kano ndeke titere training sani higni mang'eny chiefe ok tere training kosendiki timi senior chief moro kanyo ma be noko bedo trained ema timo ni induction to nitiere basic mar administrator ng'eni background in administration public administration nitiere basics ma ng'ato nego ng'i nitiere sheria ma chief onego luw nitiere sheria ma chief ema implement katiba mineno constitution chief ema timre nade ema implemente to koro koko take through iyudo ka chief ne en japuonj or chief bang' timo klas 12 onge course machielo machako timo nade ochako dhi to koro idwa expect ni en ema en judge chief bedo judge gibedo counselors gibedo lawyers gin gimoro amora chief en gimoro amora e gweng' ng'ato gore gi chiege tirne in that need counseling Udo ng'ama nigi lony manyalo cancel jogi jilaro lo donge arbitrator kano kibedo train about arbitration wang ni bedo chief maber nang tek chief bedo judge oketo ng'ani wach mari then koro make a decision ni anto koro amua kaka chief ni kama mano dwaro litigation donge obede gi knowledge moro koro emomiyo ne wawacho niya gini choncha chiefe gi ne tin to sani chiefe gi ng'eny aya piny odhi devolved way gini koro kocho ni jogi te obi Kenya School of Government wanyalo kawo kech time constraint gi resources inyalo kawo Migori Teachers Training College tika chief ma Migori donge tika lecturers moa Kenya School of Government to gibedo kanyo ni kata weekend ka weekend gidhiga to gitrain chief wagi mondo mi services magi offer ne the public obed service motimore nade mowinjore gini bro konyo gik mokare achiel serikal bro tiyo gi pesa matin mar train chief gi to mar ariyo japiny bro yudo huduma maber mowinjore kuom ng'ama otimore nade ng'ama owinjore mane omiyo ne wasiljire we agreed ne wan gi consensus gi the PS mapani modalities
ema girito mondo mi gino bed rolled out. Okay. Kamano. Erokamano nyam. E bunge kanyo be aneno kise bedo kichapni ahinya, biro gi paro moro mane lieko ni polise bende nyaka dhi mondo timnegi mental assessment gi mental check. Actually nyaka nyayiera an gi bills kora 4. Yes. Abich. Actually the fifth one is coming. An gi Marriage Act. An gi National Police Service Commission Amendment Bill. An gi Social Assistant Amendment Bill. And machielo an gi bill mar NGCDF. Inyalo paro mane dwaro ni 2%. Oket migergo kata gik ma related gi kanisa inyalo gergo hall machielo. Machielo bill na moro pani podene dire kama dwaro ni wards pesa moro madhi e county cha. Yes. Ward ka ward obed gi allocation mare mar development. Ineno kaka wan gi CDF madhi e constituency moro ka moro. Makate pingo sirkal kato kiping sirkal to pesa ma dongruok to timre nade biro ne wadoro ni pesa ni bodhi e ward bro miyo MCAs wa bedo jomoko manyalo kosoa executive mar county nikech kata wango kosoa executive mar county to pesa ne ma dongruok ma jopiny ma e ward ne to pod timre nade donja mano bill ma asekete mochopo kamoro pod igweye left and center to bill mondo ochope parliament ok yot jatelo. Ingeni wan gi wajumbe 340 mane National Assembly. You're aware of that. Kamoro kelo bill achiel kende. To bill achiel kende owuonde ni kaka koro ikale ng'wech mokale mobeda asate to into a bill achiel mar sirkal ema ka uchigni 1 year. Call the manual processes. Almost 1 year. Koro parane mag sirkal ginedi. To members ginedi and then one gi ranking members. Mano chako chon musing the process. Nato zetiko higa 4 terms, 3 terms, lawyer ben lawyer, ima kamano. Temo wasetema, anbende kaka nyako rutuma. Wasetema madira ngwen. Mochopo, mo nitire kanyo. And many others giko wasetemo flow of the house. Ero kamano. Okine neno kagima gido wang'ore gi mori. Nikech jatend party mari ma Raila Odinga kwedo wach mar NGCDF ni kikibede lwetu ka jood bura. Otere e sirkal mar county to in kon machielo ibiro gi moro mar tero pesa bende ward ka ward. Mondo udong gi tije dek legislation, oversight gi representation kende. Let me ask you, Victor. Yes. NGCDF ok pesa county. Makatagoli. Yes. Tok nyami e county iduoke e national government. And I sit in the budget committee. NGCDF allocation okay part of the county money. And part of national government money. Makati goli inyalo loke nying mora to puro dok na national government. Ma ipenja ni koroko kaw million 100 gi wiye mimi Suna West ka to duoke na ma national. Be Suna West bro yudo classrooms ma schools yudo masani agero grofa 4 Oruba primary. Tagero grofa Sagero secondary. Tagero gorofa a school miluongo ni Masara secondary. Be magi brother. Masara secondary sani digere administration block mar gorofa. Sani wagero lecture halls through NGCDF. Migoro teachers college. Lecture halls auchiel main gorofa. Be pesa ni iparo ni nyalo budgete. Madhi school miluongo ni Nyamunda. Madhi school manya chako ni Ndemra. Madhi Peter Masara primary. Madhi Giribe, madhi Maweni girls schools mana chako kokele ni oduoke national government ka. To kata kotere county. Question mapenjo ni chakre ne chakel pese county. Adimu sechopone Suna West modhi e gweng ka gweng. Hapa ni jopiny winjo. Ni koro Kopanga oyudo, Boya oyudo, kamoro ni Arombe oyudo, kamoro ni Nyaera oyudo, kamoro ni chuny piny ni Kitaba genene Dago oyudo, kamoro ni Omuomore oyudo. Kamoro ni Sorumina. Chuny piny kamilo ni Kutuga oyude. It's not easy jatelo. It's not easy. Kidwaro achievement mwase yudo en pesa CDF. En project nigi impact kamora. An kaka mjumbe makoro sebedo 7-8 years as a MP. I know. Niti nyithindo Suna West musomo form 1 to form 4 gi pesa CDF. Sani gine university makotieko. Niti manotieko. Or the attachment japonj. Achako ponjo form 1 to form 4. First year to 4th year gi pesa CDF. Kawuono ni
chairman gi committee mar CDF dhi kakrao TTI wa sponsor nyithindo 200 matimo technical courses to gi nyithindo 100 mawego technical university college ma gipe CDF to sani nitiere nyithindo mochako puonjore e TTS university marongo ma bedo hosted e Migori teacher gi pesa mar CDF ma ka waduoko pesa ne national government be nyalore asechako skunde 27 mane onge completely ne onge ochak gi NGCDF Suna West police stations 4 police post auchiel asegero kadisi agero kadi 4 agero anti stock theft offices mag chifi jatelo owachura wachadiri kikodoge afadhali awe bedo mujumbe to CDF to dong mar jopiny nikech gini en mar kawuono kiny gorucha nitie mier madino koneno jo secondary ka CDF de onge paro moro nitie ni CDF nitiyogo kaka un jo siasa mar manyo godo gimoluongo ni political capital kata mileage. It doesn't matter. Number 1 nyaka kung yieri koka magi obed benefits gi ikungi yieri ano yiera ka onge CDF to nagolo mjumbe manigi CDF ni wachne. Yes. 2017 nokan mbunge. Yes. Actually nokan kata kansela. Na anraia. Ni anraia. Idonjo gi independent. To nagolo mjumbe mane nigi CDF. So manyiso ni bedo gi CDF ni ok mi yieri mana kitiyo kode yo makare ma jopiny odhibitisha. Nitiere MPs mang'eny mane nigi CDF ni to pod jopiny otimore nade owegi koso koro en mana kaka ng'ama tedo ma omi ring'o jokata gikwongo gichame ka VIP pok ochamo chiemo ma president dhi chamo jatedo kwongo chame ka pok ochamo. So the truth of the matter is the fringe benefits mag bedo office miyo inyalo access gik makore wacho to mano ok nyis ni gini rach kwani wajumbe gi gin jochiende donge gin jok ma jopinye moyiero kare ere tabu koponi ginyalo access yo mar konyo japiny kare japiny ni yieri ni mondo dhi konye nade telo en mobilize resources kaka inyalo konyo godo jou kamano mana dira mantiere stima nitiere matero gi CDF piny oyie stima ma stima matero mano CDF piny kitbull mano pesa CDF kamoro ni Nyamomi school no macha to through kera nitie kuonde beach matere wachulo pesa iluongo ni matching fund makigolo siling achiel to rerek be golo achiel kigolo ariyo kamano motero nikech NGCDF jatelo nitiere jopuonj makawuono gi national examiners mano bedo sponsored gi NGCDF Suna West nikech ne wan chiene weche mag somo koro wadwaro ni local internal exams mwatimo jopuonjo bed gi lony maber mana kaka national examiners gi losnwa penj gi set penj skunde gi machal gi penj maka nyathi dhi timo e form 4 to timre nade ok buoge ne wa sponsor ji 40 gi wiye motero mobedo train kaka sani gi national examiners sama pok oluongi penj wa national cha to giseto penj kocha ma skunde timo miyo nyithi Suna West timo maber to NGCDF koro CDF en gimoro ma ok ang'eyo baba pok oluongowa e personal level mo explain wa wache ga mana in public to en ng'ama nigi wisdom to embe en ng'ama winjo wach wambe kwa yudo opportunity to bro koni jaduong baba gini jokonyo jogi to ni wachoko paro hapa ni obro bedo released kwa constituency kozi gima ji wacho about NGCDF. NGCDF konyo piny mana dira mantiere oseloko piny wan wadwaro ni devolution will be strengthened kendo na kwayo ni gimonego wa fight to konego wa fight gik mabeyo pesa mar county ema koro nego loki kaka bedo managed ingeni NGCDF bedo managed kama itimo proposal kise wacho ne dhi nyiewo pencil mondo loki okinya loko nyiewo pencil mano dwaro kedo public participation it is costly mokinyal wadwaro ni county bende ochopni 1.4 billion kaka koro jo Migori county pesa mar development in around 5 billion 5 billion kiriwo donor funded project gi own source and almost 5 billion koro wacho ni 5 billion wan gi constituencies aboro to wan gi wards 40 kwa uondore
ni nitiere projects moko makata cruise gin mako mag executive, for example referral hospital en obro fall a ward more constituency moro but serve the whole county. Wakao kata ni 40% of 5 billion yes. or the ne project haina gigero headquarters things of that to pesa moro dhi dong kata 3 billion makoro nego pogi marom word ka wodo yud bath pesa ne makoro wang'eyo ni wan eko higa mar higa ni financial year ni to ayudo kata mana million 50 kende wapango go ni wagergo health center ni wapago yorni wakunygo pigni kose migo to koro wards ka kose ng'eyo ni wan to wakunyo pi to gin gadira ni pigni dhi biro gin go hospital ni de ger gin gadira ni yorni dhi tim mane kaka pesa ni bad evolution be bro konyo ji koro nego wang'i kaka pesa cha ok ni governors dwadra ni medwa to main goni gimitimo go bok inyal account for to chikto nitiere PFM Act nitiere sani no tamwa e pesa miluongo ni peskera yes peskera a maintain gago yo moro ni from Mtemarabu to kamoro ni Adera to kendo dhi nyaka kamoro ni Biriamiti sani nikech pesa ni odeko nyo waseloso yo ma Biriamiti gi pesa manya osedhi nyaka kamoro ni Masaria kendo contractor ni yo from pinyu Kitabae to pinyu yie akoni ni kia pinyu yie kidhi Manyera kok kalre to debe ni pesa nitiere konyo waselose nitiere yo ma kababu midhi lose ni ok kalre manyiso ni nitie kuonde moko makoro geche ok dhi nikech ni governors oterwa e court gidwaro pesa kera matin pesa kera en 40 million ya constituency ka constituency and they are getting billions omiyo dwarore ni ji owachadiri nyaka go bergi mbake wachne mbaka ni mondo gima waseyudo maber nikech yore makata mujumbe oloso through kera through constituency pod gima ne county ok gino outside county gima ne county erokamano nyo mheshimiwa chien kacha ne wacho ni nikech yande chien kacha ne bedo moteka nyaka ni dhiro sirikal mar governor masani to chal gima iwa handbrake matin iwa ng'ich matin strategy maloko iloko mana pattern macha number 1 ne wadwa nyiso ji ni nitiere tabu kendo wanyiso ji ma ji ofwenyo ni nitiere tabu koro wawende sirikal matiyo ni gik ma Masara ne wacho ka gin adiera koso miriambo ka gin miriambo to onego ginyis jopiny pok awinjo ka giwacho ni Masara ne wacho ma en miriambo podi koro en gima timo I'm reaching out to the people nase kono jopiny tabu manitie kata sani akono jopiny wadwaro neno ni ward ka ward the governor nyaka konji ni ward ka ward e higa dek miseyudo pesa gi projects mage misedhie to wago kwan ok ibi nyiso ni ECD 140 ECD 140 molos gi single of 500 mano million 70 we are talking about 5 billion ok about 5 billion kuri nyiso ni ECD to then ECD bo kinya nyiso higa dek ang'wen ni aseloso 140 ECD center onego bedi classes adek PP1 PP2 ano ichako gi play group PP1 PP2 onego bedi gi jikon moro bitedo na nyithindo kata onego bedi gi cho to onego bedi gi office nikech cho mane primary en mar nyithindo madongo onego ger cho moro matin molose ma joma tindo ka nyalo dhi en gi tile kich moko bedhi kata gi tiendgi moko dhi mulo kata gi lwetegi onego bedi cho macho jatelo maber man gi pi e dhoge ma ka nyathi cha wuok to logo onego bedi gi udi adek to gi office to gi cho gi tangi mar pi kakoro higa dek iseloso 140 to wan gi skunde 400 eni achieve bang' karang to priority ni en mane ineno Victor magi gik umineno wadwa nudhu obedi county mondo wanyis ji gima devolution en ing'eni na an meya mogik migori gik mane watimo gi pesa matin miluongo ni Latif pod neno kendo adwa nuoyo ne jopiny kidhi Oruba nitiere dispensary achiel managero kan kansela iluongo ni deep dispensary onge gima osemedie kata mafua kaka nawe ka ng'ato neno komedi go sim me joge namba ng'ama akanyo Ragana dispensary no ger gi Latif Midoti dispensary no ger gi Latif Ondom dispensary no mago within municipality machon e dispensary mantie to kendo kidhi e county macho maoko madiluongo ni county chon iluongo ni county councils yes. Kidhi Nyabisawa nitiere hospital manochaki Latif miluongo ni Saro kidhi Arombi nitiere kanyo nitiere machielo
manochaki e cho iluongo ni Nyamelo. Magi gik ma pod exist. King'iyo gi gik machon go, king'iyo bus park mane waweyo, manoger gi Latif, e bus park pod mantiere Migori. Man the naked truth. Okay. To en 13 years. Koro mai mineno ni in ber ka jopiny oyieri kogo firimbich 27 ka giyie kecho kanya yerra kenda ka giyie sani wan waur application ni kung'iyo kaka natiyo councillor, kung'iyo kaka natiyo mayor, kung'iyo kaka setiyo Suna West, kumeda responsibility ni be anyalo deliver no. Gima important leadership en about delivering variables mane itimre nade mane promise. Erokamano. Yes. Erokamano. Mheshimiwa dwani wayudi pinjo mag jopiny ka gi weche ma jopiny nigo. Jopiny ma thuolo mari nyalo ywa tola achiel kachiel. Ng'ato rona ote ka wacho ni maka jomo yawre mosna member marwa Masara Giribe Road Rach ema wacho sana. Yes, okay. Aito wacho ni erokamano anya kuom ne support Suna West United FC mano ote mar Vincent Ongalo ka wuok Nyamome. Erokamano anya. Machielo ka indi wacho ni maka juma kuo mar dhok ng'eny ndi to ene committee ma security otimi ang'o kuo mar dhok obembo wa koni otimi ang'o. Erokamano anya. Machielo ka Victor oyawre Oruba Comprehensive School construction is ongoing. I can attest to that. Mheshimiwa en jadieri kendo ja kanisa ma ote mar loko owenge ka wuok e gwenge mag Masara wacho kama ne ote mar kaende kama na inyam. Stima machiro mukuro lal mathoth. Mheshimiwa konyo anena e broad base gi Opio Wandae. Gini chando wa kabisa kama na inyam. Maramogi? Hello makanyom. Oyawre. Oyawre ahinya. Ija Suna West. Atiyo maber. Ija Suna West. Maramogi? Hello. Oyawre. Oyawre machigni? Mano ano dira John ka Suna West. Machigni dira John. In gi penjo ne mheshimiwa? Mheshimiwa Suna Peter Masara ma jagwase wano. Erokamano ahinya. Jagwase? Ana medo pake no tiye mateko manya gabana mutegni. Erokamano. Erokamano. Maramogi? Hello? Hello Juma. Oyawre. Bera ina waka Juma. Iluongi ni ngatelo? Iluonga ni Talibana Suna West. Erokamano John. Nyo. Musa ni wano. Okao. Ana yalo ber konero samano ne ke na kwa sitima to sani ko no ka jelo yero kalongo kaloto no mer mana tie matek wan labra ukingu ko Erokamano kanyo no pinga to negi kwaya stima to nasetero negi. Mano kotingo tagirere. Mano pesa moro ma iloni special fund. Yes. Mana manyo negi pesa matero nego around 9 million. Gero stima kamoro ni Ririba. Okay. Mariba, not Ririba, Mariba, Indonyo kanyo, en kama stima pok nodonje, to kendo sani ogero kamoro ni Kabaraza, to kendo gi kamoro ni Malera, but Kanyatega, kanyo be stima, contractor ni ground right now. Erokamano. Erokamano ahinya. Nitie mamoko no penj ka endi. No penjo wach kuo dhok. Yes, kuo dhok. Nagero anti-stock theft. Sani kuma ni kwalo Suna dhok, ma ng'ato nyalo biro to golo dhok mang'eny cha norumo. Sani en dhiang' moro achiel ma ng'ato time ng'ato to nego dhiang' no gotieno. En moro mar local. To ken moro mane ng'ato nyalo biro gi bonde to kawo dhok koro ng'ato biro e gweng' to terrorize the whole gweng'. Sani en moro mana yeni jokuoge be nokorumo gina jo gweng' makanyo ido boken the whole of Suna West en area moro matin which is known ni nitie joma uso dhiang' to riwore gi jokuo dhok gikwalo dhok achiel ariyo en dhiang' achiel ariyo achiel to ng'eny gi to be idwoko jo anti-stock theft nitiere kanyo mobedo based manogere by the way NGCDF manogero anti-stock theft kamiluongo ni Ngochonde mwagero udi 17 lo nobedo donated mo offense mwagero udi 17 the anti-stock theft team nitiere kanyo. Erokamano. Yes, and machielo en stima momkuro waseoro the team mondo mi koponi population omedre tim gimiluongo ni last mile connectivity mondo mi med transformer moro mondo mi stima kik bed ni lal mang'eny. Okay. Erokamano ahinya. Victor Oyawre, an a teacher on duty athiro thiring'inyi ka wuok Thimlich Oinga, Migori County. Anto ajanya tike to apuoyo mana Mheshimiwa Masara kuom tich mutiyo. Penjo ma an go en ni awinjo ka owacho ni nitiere nyithindo ma timo courses mopogore
Kakrao TVET kendo o support nyithindo moko ma welo. An gi nyathi moro kanyo to fi chande. Bende onyalo kawo nago menwa go support. Dho na wuok Nyatike, awuok mana Jirandu kanyo. Gi CDF ma Suna West ok wanyal timo go mano. Yes. Mani nyalo tim gi CDF ma Nyatike. At a personal level, an gi through Peter Masara Foundation, konyalo biro yuda mondo akony nyathino nikech ok ing'eyo ng'eni boundaries gi oket gi aketa to ng'ama dwaro kony. Koro konyalo oro ni details mag nyathino kata namba sim. Yes. To nyalo oro ni kanyo takaw to wanyalo gochone to ane kaka wakonyo. Nikech sani gima nyaka nyis jopiny. Degree ber. Lakini kama piny ochiko koro en skilled labor emidwaro technical. Koro technical colleges gi nyaka watere nyithindwa kendo tije nitiere oko. Maka nyathi oset ae technical colleges gi to bed accredited. To imanyone mana nyathini passport tidhi Kenya Employment Authority magin Kasarani kacha gi passport tu. Tibro yudo ka nyathi motimo plumbing, motimo wiring, motimo gik matino tindo gi tije ng'eny oko ma ikawo gi to gidhi gitiya tiya. Okay. Kamano. Ero kamano nyam. Brian wacho ni adiri makende ni gedo mar John Okwanyo TTI it's progressing on well. Mheshimiwa nyocha oketo kite mag mise mar gedo kanyo kendo ma Indian project maber ahinya. Jowanya ka embrace TVET nyinga en Anet Anyango mosna member wayie kod tich ma osebedo kotiyo na Suna West ka piny nigi geno. Ero kamano ahinya. Ero kamano piny nigi geno gadier. Ero kamano. Piny nigi geno. Maramogi. Halo, Victor Makaduma. Oyaore ahinya ma irado go pibu ni County Bargo Chiteng'od. Machigni? Mosama ni awinjo ko wuoyo kanyo. Yes. Arwako. Awinjo kuom kata yore mowacho monego bed ni loso. Awinjo ko wacho mamago gik monego bed ni timo e budget manogono. To in ija Suna West? Aja Suna East Koni. Suna tena chiel tu. Suna tena chiel. CDF kugo. Ero kamano yaore. Ma Clinton kawuok Oruba kama Sara. Clinton kawuok Oruba kama Sara. Mheshimiwa ng'eyo maber kabisa. Ero kamano. In gi penjo Clinton? Yo. In gi penjo? An gi penjo. Thuolo mari. Apenjo mheshimiwa kama. Clinton ine yamo. To kama mheshimiwa turujo driving school. To onego bed ni o sponsor gi full. Nyiso ni kotini driving school onego bed ni iyagi driving license. Okay. To kidhi school kata to ikoni mheshimiwa ochulo mana pesa mar training. Mar license okochulo koro mar license ichulo penja ng'a mondo sponsor gi full. Okay, mano gima kare sani Viano Wilo kawacho wa sponsor nyithindo 172 ma watere driving school. Gima timore ni wachulo nyaka driving school nikech mokwongo kapok ibedo train timi gi miluongo ni interim license. Mano wachulo. Wachulo ne ng'ani pesa penj, wachulo ne ng'ani pesa driving. Gima ok wachul nitie card moro miluongo ni smart card ma ng'ato koro wuotho go cha macha to koro kendo ichako ichule yo ok nya chule kata direct through NGCDF en idhi chule kendo NTSA kinyalo paro mondo ikawe mano ok wachul to wachulo ni pesa training wachulo ni pesa interim driving license kech mane michako go wachulo ni pesa penj hapa ni mano be wakonyo ndi to individual magini odhi otamo yawa ka koro in samoro sechulni total of shilling 16,000 kata 17,000 koro in manyo shilling 3,000 ma imidi migo gi chamar 3 years do nyalo paro card ma smart mar NTSA cha mano koro tami yawa mane mapani owadwa no kwayo lakini Clinton bia ka yudo gimoro giko dwe to ka Mario tamore no ne gikonge go ero kamano ni the training will take place nikech wadwaro ni jowa majora boda ki yudo kata jali okringi kane pikipiki nini gi insurance imbe ingi driving license tajali uyudi samoro mtoke mutumi okringi idhi atikelo traffic to insurance timore nade chuli. Wadwaro ni jowa oriembi ka gin gi driving license koro miyo watemo iga ka iga matin ma wayudo no nyaka wagwero kamano to mar ariyo ok dwa tim te nikech kaka sani wach SHA joma dwaro mondo CDF Suna West ochul negi SHA nyocha wan gi ji koro 1,000 sani joma no se apply gi ji 420 to ne wan mena gi nafas mar ji 140
koro nyiso ni demand ni malo. Koro wambe wa balance, wakonjo pikipiki, wakonjo SHA, wakonjo secondary, wakonjo TVET, wakonjo university, wager class, wager ka police, wager office assistant chief, gigi koro ng'eny. Koro balance. Nikech ng'ato bro kone ni anti ng'eno kaja pikipiki, ka nitero pesa piki anto kaja pikipiki, ng'ato be SHA ni anti ng'ena onge SHA, ng'ato be basari ani ng'ena onge basari. Koro nyaka balance. Okay. Jogi te matin. Okay. Erokamano. Maramogi. Hello. Oyawre Victor. Oyawre. Ma iloso Onyango Japolo ja Migori. Onyango Japolo ja Migori machiegni? Ala sona taki me kawona nindo kone ko chichu mar Masara. Dala na mateni. Erokamano. Gima na wacho ne mheshimiwa Masara. Yes. Mheshimiwa Masara mheshimiwa maber ndikeni kumugolo sona west bor marach. Keto sona west ngas moro ma opiyot mondo ng'ato kete. To wan kaka josona wan kode gi lengo 2032. Ang'o mane moni inyalo nyamo nikech sani ok onyal yombo chiemo kata timo ng'ato ok onyal yombo. Ang'o mone ling mondo geno wane obicho kare. An mheshimiwa Masara candidate sa 2032 ahere marach. To kama ipuonyo ger mana chung na 2022. Okay. Ok oyie rit mos 2022. Onyango Japolo 2032 be okrach to koro ka sani casuals pok ochul dweche 6 girita nyaka 2032 yath onge osiptende barabara onge wawe wuoyo ji ariyo ng'adi koro iwinja bende isechiwo point ni maber 2032 onge ajnosigo lakini casuals oweto mago rumors iwe kelo rumors we dwokore we wuotie kibasi chaki penji na Onyango Japolo mano ni kare samora en supporter mar the current regime kata an chief supporter mar current regime but kaluore ni delivery gik mitimo kwane koro kwanya rito nyithiwa thatho nyaka 2032 buk moro ntiere mar Esther panen Esther 4 Mordecai kono Esther ni koke konyo wasani to kike pani brotony nikech ine od ruoth piny dwaro piny ywak piny dwaro jatelo manyalo konyogi. Ta an asetokora oko, ok ayierra kenda. Ka gineno ni ok anyal, to giweya giyiero ng'ama chielo. Lakini gima ng'eyo sani ni Migori dwaro jatelo. Nikech chon nyocha ji ne pasueda kenda ambe na yie ni it was too early. To higa chielo kalo. Ok wane dalili. Higa mar ariyo kalo. Ok wane dalili. Higa mar adek okalo. Onge dalili. Koro wachako mar ang'wen. Koro warita nyaka 2032 ka jomoko to dhi mbele nikech Onyango gini to winjo maber sani. Joma winjo maber winja to joma winjo marach to gi joma dwaro dongruok. Okay. Odwara then wabiro pimo gini to joma winjo ni status quo dong to gi mok dwar gin adi to ji dhi mana mbele. Okay. Ekwe be gini onge wadui. Gini en mana PM na ncha wacho kamoro ni en contest. En mana ni wang'eyo ni nitie telo manobedo before nitiere mobedo sani to kata bang'e nitie ng'ama dhi timore nade ng'ama dhi bedo to gima miyo ng'ato dok e ofis en kaka otiyo omiyo ji account for pesa manomiye tij ng'ato e system mar yiero mar piny Kenya ni onego bed ni ing'iyo kuom higni maromadi higni 5 gimitimo ne ng'ato assessment no wan gi gimiluongo ni continuous assessment test en ni higa ka higa kosemiyi pesa ting'e ni itiyo kode nade higa ka higa itiyo kode nade higa mokwongo wanyalo ng'wononi nikech samoro pok ni bedo governor skul mitero ji ma ng'ato bed governor be onge koro iyudo ko ofis pod ni galagala to mar ariyo koro onego bed ni isebede kom gi siendani ji chako neno matunda mar komi mar adek ni to koro ji onego wach ni ang'ane ing'eni mar adek ka koro ji wacho ni ng'ane waduoko kata ok waduoki erokamano Maramogi hello oyawre Osiep mo jatelo pache ler kabisa ma kobiro studio kanyo to inyalo deyonwa de osiepna nikech jatelo no wacho wach maber kuuso weche mag devolution mar pesa mar MPS. Ang'o ma mone dira pesa no kobi kaka CDF tan dire mondo dhi e county government. To ka instead go dira mama pesa mar government to chako dira odhi e ward mondo kony weche mag waseche to kunyi Diamond. Mano to duoko yot nitie pesa tieng' diriyo e katiba wa masani wewe maximum moro machielo duoko wang' achiel oyawre Hello VJ oyawre kanyo mheshimiwa okaw mos ma oloso ga ma ng'en jatelo makoro mar Migori mangima yes jatelo mar Kichungu gi county yes
Koro wakwayo niya. Josuna West bose penjo ting'ene embe no bedo meya ma Migori ka. Yes. Kwayo mantie maduong'. Ma Indian Pascal tata kwayo kama hii. Kwe manyo osebede manyo gikelo cha. Wamiyo gi poch gi pak en kod governor kod Mheshimiwa Fatuma Mohamed. Gi Junet Mohamed wakwani kwe ne mondo bedie. To gino maduong' wanyalo kwayo go kaka Mheshimiwa Machara. Yes. Mano godalawa. To yo winya duol mar joma ne pingie ki we mondo chilo kieki nikech wan kod gi geno 2032. Kanyo ero no wale munyi mano godalawa an ba jagwasi to Masara Mheshimiwa 2032 adhi goni kura gowi. Bede mos. Uchilo tieko. Erokamano. Maramogi biro gi wang' achiel. Maramogi? Oyawre. Mosna nyakwaro tuoma. Nyakwaro tuoma ko mos. Pa Felix Owera kawuok. Nyakwaro tuoma pochi pakandana ni mondo ajiwe kaka ng'ama bende odak Suna Migori to Jauriri. Yes. Ni nyakwaro tuoma kik ng'ato wuondi ni umi ni koni ni kani irit 2032. Apenji, irito 2032 nade to gige CDF emineto. Ni ka ng'ato wacho kata sani bire no wacho ni biro mugi kuma ntieno. Venga ma okotio vedala ni to chilo yo. Kwani en le yone kama na mondo kikoti. Ma io, la ka de yo pengire che la CDF. Ni da villa come fine che tinero varo CDF tondo bi. To pati lida mari to wacho ni CDF. Dipenjo no vie je penjo we wane mwadwoke ka jo piny bio je. Kaka ja komra ila mulu dinga mami wa direction umiyo mabero ok yani kukanya kuro bedo piny pimo nene ni CDF tiyo. Kati de manabondo kuma gidio do chanda matiyo gi CDF to rengo ma gavana ne. Ibro yuro kadige gidio no chanda ng'eny maloyo magorengo. Koro ng'ato keto wacherwa ni mondo wajoluo biye mondo biyo ti kodwa ni miyo wasiling 200 mondo koka wimijo siaso miyo kaka Jauriri. Anabiro Mheshimiwa Peter Masara do ato koro mbunge na Nyamita. Tabiro Mheshimiwa Peter Masara ni nyakwaro tuoma. Chunga wan wabiro luo un gi Nyamita wabiro yieko yieki to yieko Nyamita. Uchilo to namba 3 keto kodi Pascal gini wuonde ji ok dware ma kiyudo kuma ji ochokore ji 10 en mana gi ng'ata achiel. Kiyudo kuma ji ochokore ji 20 en mana gi ng'ata achiel. Obiro nego ji to ok negi ji Felix Owiro we nyakwaro tuoma dhi mbele county government oge gima timonwa. Yo Migori uger gokinyi mana ne. Oyawre. Maramogi? Hello, oyawre. Oyawre? Oyawre nya. Iluongi ni ng'awuod luo? Ma iluso gi joka to matao bendo. Erokamano. Apo Mheshimiwa Msetiyo. Kendo tich mogitimo ng'ama wacho ni owe gavana to mano ng'ama kama piny kaka piny dhiye. Koro gima kwaye oparo stima mobembo kene gweng'. Erokamano. Okay, stima mobambo kanyi pare jopiny. Mheshimiwa dwana iduoke penjogi ma jopiny openjogi dakika achiel okochako ka simu moko penjo kere na achiel kech moro oseduoki. Moro joma kaponi aber ma 30 to koro ika ema pok oromo koro need more 5 years mana penjo joma ne dwaro ni adoka eni ika pok oromo koro arit 5 years ko kadhi qualify koso nango koseyie ni ajatelo to telo bende bedo says to opportunity kowuok tikawe in 2032 ng'ama onyise ni ji dhi bedo kata an ng'ama onyise ni dhi bedo ng'ama dhi bedo 2032 Nyasaye mong'eyo to yiero nitiere 2027 ko ng'ama believe ni an a good leader to yiera sama wuok e tagoni. Ng'ato penjo madwa duoko en wach Ward Development Fund. Yes. Ward Development Fund ok inya keto malo nikech nitie pesa mosepogi diriyo. Nitie pesa county ma katiba wacho ni nyaka pog tidhi ang'owa counties. Koro pesa counties gi mondo county obedi ilose gi wards. Koro wadwaro ni ward ka ward gomio ne wakedo matek, joma no kedo matek. I was part of them mondo 2010 constitution obedi mondo mi ne chon chaka ne constitution machon president ne nyalo amua to tero mana pesa e bath piny kuonde moko dum. Koro ji ne dwaro ni pesa ni through devolution pesa donje gweng' ka gweng' ma koro county ka county nigi pesa gi manyaka to gi yudi. Ma iluo lando chakre devolution B Kisumu yudo billion gi
Siaya yudo billions gi, Homa Bay yudo billions gi, Migori yudo billions gi. Koro gini oseromo higni 10 gi wiye, wadwaro ni kech wasetere Migori, koro wadwaro ni ward ka ward. E Suna West wan gi ward 4. Wiga oyud share gi, Wasimbete oyud share gi, Oruba Ragano oyud share gi, Wasweta to oyud share gi. Kotime kama e piny mangima, koro kek mane a Nairobi cha, odhi mochope gweng'. Okay. Iluongo ni mondo mi public participate in the management of their affairs. Mano is the principal word mani tiyogo. Mondo mi pesa ni ochope piny mogik. Ma ng'ato be ng'iyo ni wang' ni mama momutiyo wacho ni nadhi kama ipoge pesa jopiny mar wuodwa ni. Idhi konynwa pi kama. Mama no chon. Kata sani pod ok nyal ng'iyo. Erokamano. Victor Musna jatelo kendo Oche. I have worked with him as ACCT in South Suna West. Let him continue improving the constituency and wishing him well, all the best in his future plans. Miyoyo John aenda. Erokamano. Mani ng'e. Ang'e. Erokamano enya. Mak Juma oyawre. Musna jatelo. Wasimbete ka wan maber ahinya. Kendo wan kode. Osetiyo, osetemo nde. Ikona kanyo ni sani wan wago tich mana Jono kwanyo TTI kaka fundi mar gedo. Ng'is jopiny gimiluongo ni triple down effect nitiere ka project ma sirikal timo kokalo kuom jumbe maru gimbe giyude pesa moro matin. Empowerment biro mana kokalo kuom yore mag tije mag lwedo go bende. Igeno ni sache ma ibiro ger hostels go joma ng'eny biro yudo tije gibed fundi mag lwedo, plumbers kod mamoko. Pod gipakne mijumbe marwa. Erokamano Maka Juma. Awinji maber ahinya ane gwenge mag Nyamomeka. Ng'isna mheshimiwa ni kuo mar jamni no to omaka motegno. Of course sani ose reduce nyaka ne yawnwa office mar jo anti stock theft. Kata kamano med mana konywa e weche mag security kata rita mar jopiny. Erokamano ahinya. Victor oyawre. Mjumbe tiyo maber ahinya. An kaka ja constituency mare to na kwaya ni kwe manyogi keto e kinde mana rais biro no. Gimed mana kete. Wan koko emo kwadwa ka nikech pesa oluoro koko. Erokamano ahinya. Maka Juma oyawre. Musna Mheshimiwa Masara otiyo maber ahinya kendo en ofise maonge kata umaguzi kata matin. Akwaye ni koyie to dhi mana nyime gi tije motiyo to wach mar pes jodongo ma owacho ni obro kedo matek bunge mondo mede nyaka pesa moro munyore odhigo mana nyime. Nyinge en jaduong' Peter Lis Odhiambo ka uka milongo ni Masara. Erokamano ahinya. Opak Yesu Maka Juma. Opak Yesu ikona kanyo ni Mosna wendo an kamilongo ni Got Kachola Ward ka to ayie na kode to penyna go ni to en ang'o ma gitimo ka jotelo mar konjo makunyo mula ma bende kuonde makunyo mula osebedo ka ruombore kuom gi piny ma iloso ka achiel kuom jo kuny mula. Erokamano ahinya. Wach mar gold mikunyo ni. Gold no nitie bill sani parliament actually ichose timne second reading or the third reading. Okay. Gimidwa konygo jomula en ni dwa ni gidonje cooperative and SACCOs. Mondo mi dwachegi kech ok dikony individual. Ing'eni mula ni kawuono wuok ka kiny wuok kama chielo bugo ni mula onge kama idwa ni oriwgi to nitie kaka kore konyogi. One gibedo sensitized ipuonjogi. Ing'eni kamae mula no kama gima lich ahinya. Ipuonjogi kosepuonjgi gibedo empowered mondo gibed kata gi tools ma inyalo konygo gold e yo moro makare. Mar ariyo be idwaro ni kata gima ni bill cha nyocha aneno ka gin gi na through their leadership nitiere owadwa moro miluongo ni Odari to gintie ng'ama chielo Masara Odano Dida. Nitie kuonde moko mana gikoso e bill no manyicha semiyo gi bill no manyiso ni gindik memoranda mondo kodhi third reading kama koro inyalo time amendment kuonde manyalo konyogi kata wadwa no be akwayo. But ng'enyne nitie gik moko mabe dwaro county government mondo intervene. But a national government through the bill wadwaro ni mondo wadwa ket gik makakati moko manyalo konyo jok makoro kunyo gold e yo matin iluongo ni artisans, miners. Mondo mi giyud kaka ginyalo konyore to jogweng' bende. Actually bill no en very elaborate nikech owuoyo nyaka environment conservation. Nitie sani kaka iluoko gold to chemical gi ole pi to hinyo ji ang'o. Idwaro ni nitie gik mang'eny manie bill no ma ok wanyal tieko kawuono. To jogold to nyaka koro kony nikech nitie joma oji ajiri joma oyudo tich mayudo mwandu gi ka gidhi gitiyo gidhi e gold. Masara na kanyo ok gonye ji gi 100 gi 200. En kidhi hotel yie manyiew ni chiemo, yie manyiew ni gik moko. Kidhi e bar to kinyal luongo kong'achiel ng'ato luonge crate no yude bolo. Koro wadwaro ni kik jowa kodhi manyo menye bolo kanyo to githo. Watemo
kuonde mwanyalo. Okay. Wan gi meeting gi the CS ma in charge of mining and mine Joho. Aloso bura moro gi jomoko matin mondo gidhi gichiw pachgi kaka gigi dwarore, but ing'eni ok en gimitimo kanyachiel, itime Kenya mangima, koro dwaro ni through the umbrella body margi mondo gidhi giwuo ka gin gi duol achiel. Kamano. Erokamano. Maramogi? Oyawre machiegni? Wan kaka jodongo ne wuoye. Iluongi ni ng'a? Iluonga ni Omburo Okumu. In Suna West? Koro okay, ja Suna West. Ja Homa Bay Town, mheshimiwa Karua biro. Yeye. Adwa jo Suna West, mheshimiwa. Mane chik ma wan go. Ngina sebedo national leader koro imiyo gi kaw bonga point. Nyoan gi jaod bura ma Ndhiwa, Ndhiwa manyogo simu ka. To nyakoro tuo mating'ino kata cross. Okay. Koro wetamo. Kimia thuolo to bro. Just give them. Maramogi. Oyawre. Maramogi? Hello. Oyawre. Oyawre. Machiegni telo? Apenjo ni. Iluongi ni ng'a mokwongo? Ng'ane Michael. Michael in kanye? Gweng' ma Karacho. Okay. Napenje jatelo ni ng'a. Wach CDF midwa noduogo e county ni. Ang'o miyo gidwa gi support ni mondo mi odhi e county mondo oduok e lwet president. Okay. Parni mheshimiwa oselero wach ma CDF no mararia kabisa ma ochiwo ranyisi kako paro. Maramogi? Hello Ramogi? John kawuok kamiluongo ni Wiga Ward. Mosna jatelo. Wiga ka wan wasiwasi waonge go, mheshimiwa tiyo kendo wan kod gigeno. Ti wacho kanyo ni CBOs wan go moko mag area mar Wiga ka. Watimo gik moko machalo mag pidho yien gi seedlings. Okonyo anena kaka wanyalo yudo chiro kaka ng'ama jatendwa. Erokamano ahinya. Yawa ng'ano koro deko. Suna West sani ne pidho yiende 4,000. Okay. Bene wakawgi kuom joma nowinjore. Wapidho yiende 300 e skunde 12. But abo dwaro ni oter their details e CDF office. Okay. Mondo next lot kwa kawo dwe mar 9 to wanyalo kawogi. Ni wakwayo jok ma Suna West tema pidho yien. Gikel their proposal mondo wakaw yien gi. To mar ariyo, yien be sani pidhe gi departments mopogore. Wan gi website mar Suna West ma gimitimo no idhi adhi e website no to itimrok nade inyiso gimitimo mondo joma moko nyalo chopo kuomi kata kokalo kuom the website ma Suna West and functional inene nyaka gi jo international community. Koro ka in ng'ama kata ja saloon, in ng'at ma ja plumber, in ng'ama pidho yien, in fundi gedo, nitie page kanyo ma ng'ato nyalo usore nono. Iketa keta gimitimo no gi contact ni, koro ka ng'ato dwaro to yawa kanyo to yudi ni in Suna West ka, in a plumber, in gima kama. Then website no be nyiso jopiny gik ma watimo. Kaka sani list mar nyithindo ma sponsor, and I don't know them. Joga ema notime. Kawuono donga nyisi ni tero check mawego, to kendo itero check kanye Kakrao. And that program wariwore gi KCB Bank. Ka golo 10 million to KCB Bank be golo 10 million. Nyocha walanda nyithindo manobiro the first 400, 300 ne waseyudo negi pesa, 100 emo manyo negi pesa. Koro embe kuonje through website no. Iora en kata application nigo kiyudo kata kiyudo the website no ibro yudo da gige wate. Koro jo yien go wabro manyo nu market. Kiyie to the website kanyo ticket details gi abro neno. Mondo mi kata jago moro machielo mano nego miya namba jago ma nyathike. No, that one now is for Suna West. En or ni kanyo mondo miya mondo nyathicha wadhi e TV to kadhi tiyo gi pesa jo Suna West adhi konye through Peter Masara Foundation. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakora mgajua nganeno kanyo. Good morning Victor. Congratulations to Honorable Masara. Ask him to fast track the implementation of Kakrao Paunyuka Nyangubo Road. It will make movement from Uriri to Suna East and Suna West constituencies passable. Walter Ndege, Wodo Suna West, wacho kamane ote mareka ndiro kamana nyam. Victor Oyawre, awuk Suna East banana. Penya mheshimiwa nito bende ung'eyo ni mibadhi mar
nyiewo tich omako County Public Service ma Migori. Ang'o ma gitimo kaka jotelo? Mano ote mar jago ni Odhiambo, erokamano ahinya. Daki salando wach mar tuke ma isiro kod CDF. Koso tine CDF ok sir weche mag tuke. Ma ote mar Paul Owimbi kawuok kwa Simbete, erokamano ahinya kuom ote marika. Machielo ka idibede wach ni maka juma oyawore ahinya. Ragana ka pinyuru maber, mheshimiwa wan be parwa kaka jo Ragana boda youth group kadipo nitie tije moko manyalo miwa ma wanyalo timo ne CDF to miwa nena. Waol gi wach mariembo pikipiki mapile ka pile, erokamano ahinya. Maka juma mosna mheshimiwa ntiere Lela Primary School ka kendo omora malich. Otiyo maber sana kendo an supporter mare mar gubernatorial bid mare. To penago ni to Lela Primary ka office onge, kasto stima ma Kimotho to pango gonade. Johnson Muok penjo kamano e ote mare. Lao sagi penjo ariyogo mondo wakaw yweyo mar weche manyien ka bang' achaka dogiri kendo. Okay. Yes. Lela wadhigere probably wanyalo gero office financial year manyien. Area gino sani no keto pesa school bilo ni Kasigiria. Kasigiria no class N school mano chak manyien. Ne wasegere 3 classroom wagere office mwakelo negi stima mwachielo school. Okay. To nyithindo medore kanyo, koro nwamiye priority class. Okay. But Lela ne wase renovate negi classes te, ang'eyo ni priority gi number 1 en office to gi stima magidwaro no. Okay. Machielo ng'ato wacho ni wach sport gi CDF. Yes. CDF sports no gole CDF makata Suna West United Club a support gi pesa na to gi usiepe na. To jo Ragana Youth Group sani nitiere office migero Ragana Girls. Joma nyalo dhi tiyo tich lwedo gi funde gi joma nyalo sombo pi gidhi kanyo gi kwa tich nikech mano pesa Suna West. Okay. NGCDF gero office Ragana Girls. Okay. Eda gi kanyi tiye. Aparo ni Migori Teachers College igede gorofa igedo Ragana Girls kendo machiegni di chak ged Ragana agina Bishop not really but Nyamumi. Okay. Primary one gi project gi around that area. Okay. But all in all wagombo ni ji kikodwar matich mjengo kende mad gidhi na Kababu kacha kata Kakrao TTI. Okay. Ng'ato some e skilled labor moro. Okay. Mondo mi wanyalo manyo nigo tije kuonde mamoko. Erokamano. Sadek marokinyi wayudo weche manyien yakora Mgajwang'. Bang' kanyo kutoku weche manyien abro chaka dogi ire mheshimiwa kendo kwatieko tielo mogik mar twak marwa kod okinyi makawuono kete mana ka. Oyawre nyakora Mgajwang' kendo machiegni. Jaod bura ma Suna West Peter Masara okwedo paro mayande olieki mar golo omenda mag dongruok mag kuonde chung' ute buche mag kata NGCDF lwet jaod bura kendo tere lwet piny owacho mar county. Masara olero ber ma NGCDF timo e kor gwenge kabendo wacho ni pesa NGCDF ok en mar county makata beni ogole lwete jaod bura to ok bichwe tere piny owacho mag county tibro mana tere sirikal mamalo. Masara magie sani twak e nyakalundo mar Ramogi chenro mar Ramogi Barasa. Kata kamano lero moko kuom chenro mag dongruok magie sani osetemo timo e kar chung' od buche no mana gi omenda mar NGCDF kaka gedo mag sikunde, tesende mag obila, apise mag ruodhi kaachiel kod kata mana kadiyo kod DC e kind chenro moko mathoth mag dongruok kakoro wacho ni ponono ni koro nyalo duok CDF e lwet sirikal mar counties. To bende mago duto nyalo timore. Owacho bende ni counties yudo pesa higa ka higa to kata kamano onge pesa magipogo nyaka e kor gwenge kaka NGCDF. CDF ok pesa county. Makata goli tok nyami county iduoke national government. NGCDF allocation ok en part of the county money and part of national government money. Makati goli inyalo loke nying mora mora to pod odok ne national. Ma ipenja niya ni korko kaw million 100 gi wiye mimiyo Suna West ka to duoke na ma national. Be Suna West bro yudo classrooms ma schools yudo masani agero grofa 4 Oruba Primary. Ka opogore gi gedo mar gorofa 4 ma jatelo nodhigo nyime sikunde primar no, olero bende moko kuom chenro mag dongruoge magie sani otimo e kar chung' od buche no mana gi omenda mar NGCDF kaka gedo mag sikunde, tesende mag obila,
e kind gino mamoko ka koro penjo ni po ni nyalo duok pesa no e lwet counties to kare chenro makamago nyalo timore gi pesa mane. Tagero gorofa Sagero Secondary, tagero gorofa e school miluongo ni Masara Secondary. Be magi brother Masara Secondary sani digere administration block mar gorofa. Sani wagero lecture halls through CDA NGCDF negoro teacher schooling lecture halls auchiel main gorofa. Be pesa ni iparo ni nyalo budget madhi school miluongo ni Nyamunda, madhi school manya chako ni Ndemra, madhi Peter Masara Primary, madhi Giribe, madhi Maweni Girls Schools mana chako kokele ni oduoke national government. To kata kotere county. Question mapenjo ni chakre ne chakel pesa county. Adimu sechopone Suna West modhi e gweng ka gweng. Hapa ni jopiny winjo. Jatelo kata kamano ne okwedo mokalo weche moko bende osebedo ka wachore ni jood bura tiyo gi omenda mar CDF e yudo mbii mar siasa. Olero ni mano nyalo mana bedo achiel kuom ber ma jood bura nwang'o, makmana ni mokwongo nyaka kuong yier ng'ato mondi eka oyud chenro mar yudo ber makamano. Yiero ma bende olero ni yiero mana ng'ato kolore kako tiyo gi pesa mar NGCDF. Jood bura no wacho ni kadine bed ni en kamano to kare dine obedo matek mar golo jood bura matiyo sani nikech gin kod CDF. Masara wacho ni en ne oyiere ka ogolo jood bura mane nigi CDF ma ok en adier ni jood bura koro tiyo gi wachno e yudo mbii mar siasa. Number 1 nyaka kuong yieri koka magi bed benefits gi. Ikuong yieri. Ano yiera ka onge CDF. To nagolo mjumbe manigi CDF. Ni wachne. 2017 nokan mbunge. Na Andrea. To nagolo mjumbe manigi CDF. So manyiso ni bedo gi CDF ni ok mi yieri. Mana kitiyo kode yo makare ma jopiny odhibitisha. Nitiere MPs mang'eny mane nigi CDF ni. To pod jopiny otimore nade? Owegi. Piny owacho mamalo kokalo e duol marango dongruok mar nam Lolwe kata Lake Basin Development Authority ochako chenro mar gero hinga e bath aora Nyando gi nam Lolwe mondo mi koro konye geng'o ula ma ndalo duto osebedo ka muomore e gwenge mag Nyando kendo daro jodak makono kanyakla kod ketho chambgi. Jofwambo e kaunti ma Kisumu Alano Biero chiwo ler mathoth e wi wachni. Jatatije mar Lake Basin Development Authority Migosi Wycliffe Ochiaga wacho ni gedo mar ohinga go biro tieko chutho midhiero mar oula ma osebedo ka turo jodak manyando kuom higni buora. Ochiaga yango ni omenda magiseyudo dhi chako loso ohinga mar lachne en kilomita 4 ka omedo ni ka giyudo omenda mamoko to ohinga no biro chopo kilomita 55 kendo dhi kwako genga aora manyando nyaka nam Lolwe ma bende osebedo ka pige daro ji. Wabiro Nyando ka mondo los dike ka kuseneno wasekelo tinga loso dike wachako gi kilometers 4 to mondo wabwa los dike mwatieka e Nyando ka biro kao kilometers 50. So kuom higa ni sirikal nomiyowa pesa kwatudore gi jaod bura ma kaendi Mheshimiwa Jared Okelo kendo ne wayudo pesa manyalo loso dikes kilometers 4. Wageno ni dikes ni kolosi to pi maywero ji Nyando ka pile ka pile biro bedo ni wageng'o wachno. Wageno ni pi maketho puothe wabiro geng'o wachno. Kendo wageno ni dike ni koro joma biro wuok katero gik magisegolo e puodho e chiro biro yudo kaka chope chiro e yo mayot kendo ohala biro bedo maber. Jaod bura ma Nyando Jared Okelo mano yuoro nyasi no yango ni en gino madhi kelo lokruok. Wadhi tiyo ka kuom dweche 5 ma bang' dweche 5 go waparo ni koro kilomita 18 moluwore gi River Nyando irumo kato wadhi kao kilomita 32 ma bendo oluoro nam Lolwe ma bendo osechando jowa modak Kabonyi. Masiko dar kendo wuok pi wuok oko kendo ji wuok e mier kadhi kuonde ma beto ting'ore malo. Ni tabu no koro wadhi bedo ni waonge godo. Omiyo wagoyo erokamano ahinya ne president mano tudore kod minister mare motelo ne weche mag East Africa Community kuonde mag Ongoro gi regional development miluongo ni Honorable Beatrice School momi tijni mondo mi otayo dhi kode nyime. Beatrice School ni kod department miluongo ni Lake Basin Development Authority manie thurwa ka makoro miyo tijno mondo one ni tijno otimore yo makare nyako rum mondo mi jonyando kik chak ber gi chandruok kendo. Ka jopiny ka otelnegi kod Jena Nyango Adika bende ne orwako gedo no. Dai kwani
ni osekonyo wa malich to tindo dok piny matinde pi barabara to nyocho biro baro malo kacha cha odara magina kono te koro nyaka piny koni kuma dake omukore to dak ni konyo wa mednwa go uru nyaka koni te yawa nyaka magina sablo kison te nyaka nguo kocha pi dare ji makata sani onge kata jomoko kodak gidaka wi matres malo to matres benye pi odhiye ng'iji konywa uru yawa konywa uru. Ne Radio Ramogi koke kaunti ma Kisumo, an Alan Obiero. Johala matinde boma Migori ywak mokalo wi alwora ma ochido e chiro manyasani mar Suna Marindi ka koro gijiwo sirikal gi jokanyo mamoko mondo mi koro yie odonjre e wachni mar ting'o malo chal mar ler mar chirono. Jakom mar riwruok mar johala go Samuel Migore ne owacho ni chal mag choche e chirono osebedo marach mokalo kendo koro mano nyalo miyo johala go gamo tuoche ma ikelo kolure gi alwora mochido. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma chiwo ler. Joalagi mati mwale chino Masuna Marindi ka hotele ko jagoro magi Samuel Dhia Migore wach ni ler mar chidono ok osebedo maber kata matin. Ka bende mano nyaka sani koro miyo gi luoro ni de gigam tuoche mopogore. Migore wacho ni kata mana choma longo ma joalagi koro nyalo tiyo godo nyaka sani koro onge nikech choma gi suru ka tiyo kinde ka kinde nyaka sani koro pong kendo ginyal dhi nyime kod tiyo kode. Owach ni thoth joala osemana bedo kamanyo resruok e chope mamoko. Ni sani e Marindi market kanyo there's no any toilet ma ji nyalo konyore nikech mane nitiere kanyo machon no obedo blocked nikech opong'. Koro ne wakwayo the government ni kapok gi yie mondo mi dhano hinyre to gimanye ne alternative ma ginyalo konyo ko johala ma Migori. Achiel kuom gima biro miyo kipindupindu biro medore. To choni has been a problem e Marindi ka. Nyoche nitie moro manokel kaka the donor through the Ministry of the Water. En be kanotime koro na akwayo the ministry mar health kama public health nitie kod joma ohusika ne gikonya ne kapok tuo olandore mar kipindupindu and other waterborne diseases manyalo biro kanyo. Kata kamano kane wuoyo kod Nyakalondo mar Ramogi, apisa maduong' e migawo no mar Awale kaunti ma Migori Victoria ne owacho ni choma chino mar Marindi mabende osebiro kaber nyaka sani koro chino ma chodhe kuro dhi nyime ka bende sasa inyalo yawe ne joalago. Owuya wacho ni chon ne okete lwet moko kuom grube mabende osebedo ka koro tae ka bende chal ka gima grup mano mieno ok osebedo kod lony makare mar tayo choni ka bende ka giseloso maber gidhi kete e lwet mabende koro nyalo tae e yono mowinjore. Ningo koro yawe no pong wadhi kete under new management mondo such a case ng'ama ne wamiyo ne manage emane gino tamo koro ne wagole so we dhi kete under new management. Ingeni chopego wamiyo ga jiran gi seche moko market committee maran gi ka kuma market committee ok nyal wamiyo gi group kata individual. Owuya bende kumachielo ne wacho ni chono manogeri ga manga ne kopare kod achiel mabende nyaka sani koro poko yawo nikech yuarruok mosebedo koni kod koni gin kaka piny owacho ma kaunti ma Migori koro ging'iyo kaka inyalo tiek yuarruok mondo koro chono koro kony johala. Ngeni chono chagero I think 2021-2022 ema partner no gole pesa koro nti pesa mane nyasaro keto from the agreement onge kaka ne uwinjruok kaka ne gidhi yudo pesa gini one ok sign agreement no bedo sign 2021 koro we are finding ways mondo kaka nyasare nyari ku pesa gi kata ka wane mwadwoko ne mondo wayawe if not Monday or Tuesday ne manager mar nyasare no se biro office koro wadhi romo kode mondo wawinjre. Ne Nyakalondo mar Ramogi koke kaunti ma Migori, an Jojuma. Weche moko Ramogi en ni Johanda Swekrai kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e weche mag omenda. Chienwa bende ne osir gi riwruok moro mar weche mag pesa ma otisi ni Demula. Kane oloso e boma ma Siaya kinde chenro mar tiegruok ma kamano bende ne okelo kanyakla johala matindo mathoth. Jachung' e riwruok mar Demula no Patricia Nalianya ne owacho ni tiegruok ma kamano nyokel mondo mi koro mi johala go obed gi riekni kod ng'eyo ka oluwore gi wach mar tayo weche mag pesa. Juja Molo chiwo ler wi wach ni koke kaunti ma Siaya.
Kanyo wuoyo e kinde mane gichiwo puonj ne jo ohalago e boma ma Siaya, nyadendi Patricia Nalianya ma en ofisa kar riwruok midendo ni Demula noero nofulo ni puonjgo ne gin mageto tiego jo ohalago e yore malong'o mag dongo helnigi. Sisi kama kampuni tulionelea kwamba kupeana mikopo haitoshi. Tukaamua kwenda an extra mile ili kuweza kupea wateja wetu mafunzo ya kifedha ili waweze kunufaika na waweze Number 1 yakakungi yeri koka magibet benefits gi. Ikungi yeri. Ano yera kaungi CDF. Tonagolo mjumbe manigi CDF. Ni wachne. 2017 noka mbunge. Na andra ya. Tonagolo mjumbe manigi CDF. So mwenye soni bedo gi CDF ni. Okumi yeri. Mana kitiyo kode yo makare ma jopenyo dhibitisha. Ntire MPs mang'eny manigi CDF ni. To pod jopenyo timore nade? Owegi. Giko weche manyien Adimba Nyakwara Mogo tudre saa 7 ne weche moko manyien Adimba nyinga Vincent Otieno. Watimo mos kuom ng'ikruok Nyakwara Mgajwanga nitie kweth mag Medusa e studio ka mabende konyo wang'eyo moko kuom weche matimore ka nikech ne wantie kod ng'ikruok moro madundo ka manyo nitiere mano gitimo tijgi mar neno ni lendo chopo ni maber ahinya kata kamano mano ok bi mono wakaw simu achiel kachiel ka watie kod mano jaod bura Masuna West. Mheshimiwa Peter Francis Masara ma wan go kinyi makawuono jakanyo e komiti mar budget bunge mar piny Kenya winjo kanyo ko wacho ni olawo sa kolore koda tij bunge bende manego beni koro tiyo maramogi. Hello viojere. Oyaore ahinya. Iluonge ni Ngawuod Luo. Mheshimiwa Peter Masara. Erokamano. Mai luongo ni mar pa wuod wasi kimweza koma United Regional kata Kiero Nyakwar Molo Molilo momok ni guok. Erokamano jagwase. Koro ato. Ni madadwa tunju mheshimiwa kata mondo konywago. Na winjo ko ser wuoyo weche mag sukari, pesa mag sukari. Giridre motegno mondo kembegi okony jopiny. Number 2. Wach pesa mawinjo kose wuoyo mar CDF. Kaunti gi onge gima gitimo jopiny. Gitimo tich matin molonono ma kokawo pesa to chako duoke lwetgi. Winji ni jopiny olunyore. Pesa cha diere mano onge gino donjo tuoto. Piny olokore maduong' kabisa diere mano onge pesa nidhi mana kuonde moko. Okay. Wacho ni CDF ber kadongo. Oyaore. Isaketho katiba mheshimiwa ketho katiba. Mheshimiwa mokwa na ami jogala moro na kwa Josuna West kende to kata kama wacho ni leader. En wacho ni jogala moro koro wuo. Yes. Otieno jawauru riri machiegni. Awinjo ng'ato wacho ni rit 2032. Kaindo ko ber mager kabisa. Rimantie. En kong'iyo. Odo bana ne chile ne nyayo be constituency adi ni sub county aboro. Onya be sub county di numero ber governor. Okay. Yes. Okay. Oyaore machiegni telo. Oyaore. Iluongi ni ng'a? Manya kama ko pio uru ko tu ma uru. Yes. Penjo mari wuoda rojo ward. Musainya. Oyaore. Hello? Oyaore machiegni telo. Wacho ni ko bura kumu. Kamu kodi ko pai. Awat pesa de kamera ko we. Nikajira kaje romo la pesa ni ke pesa de romo no se le da la sabe. Papá kama lo faheyo. Usika lo mundo wa pesa motero. Quando ver por pesa. Ika pesa la faheyo. Okay. Kama na yenyo. Nikajuma. Oyaore nya Victor anda bwana watu moro iye kabla lakini ndawinja. County Sangani. Mama Beg Mugori. Pia kwa Kisumu. Sasa na ministry ya kila wakati baada kuvia gani ndio Mabeg kwa Mugori kande bado wachini Victor. Okay.
Erokamano, nyocha luongo sama tandika nikech dich mar loso budget pok obiro kanyo. Governor mari otamo wanga pok ayude nyaka kawuono. Ageno biro thuolo mar biro ka nikech juma manyien chieng' tich adek, chieng' tich ang'wen abiro bedo kod Dr. Gideon Ochanda, jaod bura mabondo e studio mar Ramogi FM ka. Koro twe mana nimo Mheshimiwa anao ka saurumo ka ibedo na gonyi mondo dhi tim tiji mar be jakanyo mar budget. Onge penjo ma jopiny openjo nyaka ng'ato penjo ni to counties sub counties adi manyalo yombe uchi. Yes. Surely sani poko gombolo. Madiang to be an aonge juogi manyalo ikona ni adhi yomo to gima ng'eyo ni podan gi thuolo mar sero jopiny. Sani poden sa kisera. Yes. Wasero jopiny to jopiny manyo kiaya ng'eya. Ng'ato be nyo wacho wach kwe. Nyaka nyo wabed piny kaka leaders ni siasa is not a war. En a contest. Ineno ka waseromo gi Ochilo nyo wana wendo gwenge ne wagarambi maonge koko. Waseromo kata kode Nyamume maonge koko. Waromo kode Kuria maonge koko. Gima wadwaro ni sani okode dhi on this extreme moro ma waketo kijende wagore. Wadwaro ni ng'ato us policies mage. Ka wacho ni okuti tukwera ni masara watiyo nikech gweng'i kanyo, osiptande ni wagero, yor ni watimo, pigi ni watimo. Ng'ato no wacho ni wariambo. Victor Masimba, Solmusa Public. Yo casual ma county 22 of them be mani neno ko kawo time na wacho ni dweche auchiel poko chulgi. Titieko 6 months tidhi kichudi dwe achiel. To kendo nyalo dhi chako teko 6 months gipenjo ni to gidak nango magi some of the thing jo wasandore. Dweche auchiel budget committee nyaka ket pesa ne counties nikech counties ka yuago ne pesa ema giyudo modeko. Exchequer releases biro modeko. To ya pimni. Yes. Kata mana CDF. Pesa ne biro modeko. Sani wadongi 1 month. Dwe achiel kende to financial year room. To pesa mwase yudo ma CDF oken kata 40% mar pesa monego wayudi. But jotich masuna West nyaka dwe ni nosechul. Gima timore ni proper planning. Komi pesa tisinge ni pesa dekoga. Ikaw mar jotich kata kana an mea. Iketo salary mar jotich dweche adek. Yango e bank. Koro kwa pesa biro meda. Ka dwe achiel okalo ko orni pesa, in gi pesa mechulo. Dwe mar ariyo kokalo ko orni pesa, in gi pesa mechulo. Dwe mar adek kokalo, in sirkal ok nyal kawo dweche ang'wen kapok ooro pesa. Nyiso ni kochako ore dwe mar ang'wen tichaki preserve. Nikech for example, pesa mar barabara kise prokiwa kata pesa obiro kodong 2 weeks jidhi adhi nyime gi tich jatich mar office kata jatich county kata mar constituency nitie mopango ot nyako chul wonot dwe ka dwe nyithinde chiemo en gi jatuo nyithinde dhi skul dweche auchiel koko chule dani ingeni mano koro inyo county this sense ng'ani ene pap pile ochoko pesa to chiemo bo chiemo ong'ado modhi chamo pile koro ok donj ni county kendo ging'ada ng'ada koro ron pesa mon tiere ma counties onego chok margi on source revenue nyiso ni koro dok piny nikech jogi te sani nitie casuals Migori madhi 1600 jogi te ka moro kao pile kech nyaka odhi ochiemo owuonde ni siling 500 ipani county lose pesa di na man to inaiye lose pesa di madebed ni chulo jogi every month to ng'ama yudi kokwale riembi nikech ne wachuli to sani ng'eni kata kimako ng'ato kokawo 500 to dhi koni ya dweche auchiel poko chula to nyithindo kata in ng'ama make ni weya so we lose a lot. Koro proper planning gi proper management dwarore county emo midwaro people like Peter Masara mosebedo tested, wasebedo tried, wasebedo confirm leadership ni wan joma nyalo tich. Koro gini okobi weyo ni waneno ne ng'ato oroma leadership ka onge oroma sama waneno oroma no mon tho osiptal nyithindo tho jowa moko donji kuo jomoko hinyore stress nigo mano ka loan ok nyachul in time jomi ng'ado pesa gi mar osiptal ok ter in time michalo pesa gi KRA go gi penalties projects diokneto solo suru koro miyo wadwaro jatelo e yo mowinjore wa 2027 ng'ata ma Migori koponi in gi intention mar yudo dongruok ko ai county government mari ionge option en Peter option machielo en Francis machielo en Masara koro in gi 3 option Masara Peter Francis mane ng'ame dhi gone ombulu mondo county ma Migori obede rada madongruok koro akwai nyikwara Ramogi Ajwang ng'ama Migori lemnauru miauru support miauru just 1 year in the office the third year would decide kan niga bed governor kata wuogi kota mata wa ya kenda after all pinyi ni manyango
Alamo Nyasaye ni chingno yudo ka pod atiyo Ramogi FM ka. Kamano en ne real development. Gimi wacho na record. Aparo ni ineno obro dong kaka evidence. MPs moko ko biro ka ineno kaka igogi. Kara kanyo ine mane yiero ng'ama ndiko jok mandiko godo gini en open check ma ng'ato ndike. Ineno gima ji ndiko ka 90% mag joma e constituency na support na tiyo. Nyiso ni Kemia County yuak gi muodo lak di bedo matin. I may not be perfect, but consultative leadership ma accommodate jomoko dwara gi joma dwara to gibedo gi ji piny bro miyo Migori shine. Migori migochwa nyaka walose to the time osebiro mobedo piny kaka jo Migori to wakuoyo to dhi mbele. Erokamano ahinya ne joma no contribute. Joma dwara bende kaka na wacho website inyalo yuda, Facebook account be an go ma dhi live saka an kamora timo gimoro kata mana discussion ni ka urumo ka tedhi adhiya mar Peter Francis Masara Facebook account yude kanyo kana en live i replay yete comment. Erokamano ahinya Nyasaye mondo gwedhu. Erokamano ahinya mheshimiwa kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono nyakwara Mugajwang kelo kanyo saa 3:23 mar okinyi masani wayudo ote bang' kanyo chenro moko biro dhi nyime kete mana ka.